Tim mar rugby mar Kenya ma jotugo 15 konegi kocha Kenya Simbas oyudo sir mar omenda maromo $2.5 kowuok e kambi mar Hako. Sir ma kamano biro konyo timno e ikruok duto ma timono biro bedo godo e kinde tukego. Kane giyudo sir ma kamano, jalup jakom mar Kenya Rugby Unions Moses Ndale wacho ni sir ma kamano dhi konyogi bedo gi ikruok moromo motelo ne tuke duto mabiro. Jata tije ka Kenya Rugby Union Thomas Odundo opako winjruok ma kamano kowacho ni mano en achiel kuom gik ma dhi konyo ting'o malo tugo mag rugby e pacho ka. Giwacho ni gidhi loso tim mapek mabiro konyo Kenya yudo loch e tuke mabiro mag rugby medhi chung'negi kod Kenya. And basically this partnership ensures that our boys here are cared for during the training, the start of the preparation up to the day they play, through the care, skin care and all that. So it's a big thing for us and we appreciate Amara for that. In the previous events we have had us starting our preparations very late to the course, so this time I'm very grateful that we are starting it very early and someone is thinking about Kenya Simbas this early, so that we need to have those early preparations. We need to have, as our chairlady said yesterday, we need to have those more gameplay. We're here today celebrating this partnership with Amara, which is now for the third year running. We started off small. It is growing steadily, and we appreciate that. In terms of what the partnership means, it helps us in team preparation, because that forms a major part of what we do. We prepare the teams for competition.